Kawasudo nyako Ramogi pod wane motende kod weche mag somo kama riwruok makelo ratich jopuonj mag KUPPET ne ochopo singo margi mar chako bago ng'anyo e pacho kama ngima kaka yande gisesingo. En gino manorocho chenro mag somo e sikunde moko mag sekondar mane moko kuomgi chano yaw odiochieng' ma kawuono. Kaka jafwambo marwa Joja okolero, jopuonj mag KUPPET ne obago ng'anyo e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Kata bang' duol mochung' ne ndiko jopuonje tich Teacher Service Commission golo duondgi kanyiso jopuonj mondo mi ochopie sikundegi, ma ne okotimore sikunde mag sekondar mane riko winjre yaw kawuono, sikunde ma jopuonj magi thothgi jokanyo mag riwruok mar KUPPET. E kaunti ma Kisumo, jopuonjgo ne jowuok oko kar rombgi kendo bago ng'anyo mamuol e apaya ka gisundo piny owacho mondo mi ochop dwachgi magin kaachiel kod ndiko jopuonj kod chwalo omenda mag okumba mag thieth e seche mowinjore. No employment of JSS, no class. No medical cover, medical allowance, no class. No promotion, no class. Parents, keep your children away from the school. We are going to public hospitals where we do not even get the services that we need. Where a teacher has to wait for 3 months to get spectacles. 3 months. It is annoying, it is discouraging, and teachers are just tired. We are not going back to class. Ng'anyo makamano ne bende obagi e kaunti ma Homa Bay, kuma jopuonj manie bwo riwruogno mar KUPPET ne okone dhok ma piny owacho osebedo ka winjo en mana ng'anyo ka gilero ni ok ginyal tiyo gi singo ma ok chopi. Pesa manyocho oseng'ad jopuonj mag loans magichule banks gi SACCOs poko ter kuom dweche 3. Jogi oketo japuonj koro gwonyore mana gi pado, japuonj gwonyo wiye seche te ka jo CRB o blacklist gi. Puonj osebedo gini 20 ka ok sude, to mano gima rach kabisa. Koro wacho ni e CPG ni gigol joburu miluongo ni C5 gi D2 mondo japuonj obed promoted. Ok inyal puonjo nyathi puonjo biro kali to inisebedo kanyo gin mang'eny, mano gima rach kabisa. To e kaunti ma Mombasa, obila ne jowuok oko kar rombgi mar keyo jopuonjgo mane oriko chokore kar tunge liech manie apaya ma Moi. Obila ne okoni jopuonjgo ne onge oboke moyiedhi mayienegi dhi nyime kod ng'anyo ma kamano. Gima ne Jonato neno wan ok wadwa donje, mago jo primary. Wan wawacho wach jo secondary school. Koro wan wanyono kar tiendwa nikech wan jo secondary school, bet wan wapuonjo nyithindo mabet dongo, to tije wabe bet opogore. Sani Jonatgo gin ging'e gimomiyo ne gidagi, lakini jo Kenya to nengo ng'e ni mriambo to ok tong' watigo, waol gi mriambo. Weche ne okopogore e kind counties ma Siaya, Kisii, Nyamira, Kericho, Bungoma kod Kiambu e kind counties mamoko, kuma jopuonjgo ne onyiso luoro margi ni rang'iny mar somo e pacho ka kidek dok chien e sikunde mag piny owacho ni mar jopuonj osebedo katiyo e lwasi ma ok ni kare. Where will our brothers and sisters in JSS go? These people were promised permanent and pensionable employment with effect from 1st of August. August has come. The tone and the dance has changed. Nobody is now talking about JSS. Magi ne otimore ka jatend migawo mar somo e pacho ka Julius Ogamba to ne omedo kwayo riwruok mar KUPPET mondo mi oyie ombek chung' margi kendo giyaw sikunde ne chenro mag somo. I therefore call upon the Union of Post-Primary Education Teachers KUPPET to review their stance and to call off their strike. The government has demonstrated goodwill and readiness to address all the issues raised by them. We therefore see no reason for confrontation with that particular union. George Aoko, Ramogi TV.